Hello? Yes, hello. Omari. Ize nade baba? Ade mabarwa. Gujire gutiere warare. Kuchina makasa nendo. Imninga ni wakuto kodi. Bwana. Imninga ma idol manare. Samani. Maka ro nyintina maga mi promote mo charge. No, Otamo. Anu wedonje ngima na kakine donje no. Mana kudonje ngima ni. Mana kudonje ngima ni. Yani the whole day you kipenja katani ariyo nade like ini donja de chiel. Dengine antu sanele gimba daonge. Oka gimba dionge. Gimba dionge tikocho na nango. Afadhali nyisi gimo the truth. Bwana kaki Nyati ni promote no charge. Nyati ni lemo kiana samja siga. O charge. Papa tigi ni promote majok matinde tinde. Inyano dongo mane yo midongo be oko. Ok bimi advert. Ngechi promote ichana ngama labre. Ifo kachia to dongo kubimi advert o mia pile bwana. Okuno ko bimi. Yani adon kalore yi mitimo. Kori yindi tumno wero tumane. Ilungu ineno Otamo. Asamja chiga embende en mana artist kaka jomoko ineno gimo oitkarango no ano ka promote ngato ni at your hit ano ka promote jomo hit injo an ngato ko approach anybody my is talented or approach no mari kora asam talented studio mane kata ko di sound city ini nyalo di sound city ogolo ka Jeff bwana ngini nitie chuno talent bwana luore ni ngamo approach yen nga kora sam chuno talent okache no chuno nitie kwa ngati mangen kama promote iwe no ok ni aweyo we put okay we pushing and ya wano ya berigi manganga babala ano ya berigi manganga manganga kata nango kwani okay Otamo kwani how many adverts matimo manganga mangen to koro koponi ati neno ka keto mar okay koro ine ano dongo ne Nyasach baba koro okay panga na tijo okay ine matindi panga okuna panga yimno ngato kaka puppet nare ko ka Elvis yani yitino moko matindo tino maga upcoming kiana asamja chiga mago jok mawiro nyanya bwana promote jok moko ma serious in kadang wawe odongo bathe koro waketi in Otamo inyalo choko kata ji 20 mipongo kumoro ma migosho we odongo koro wagoli odongo nyingo sedhi bwana an nyingo sedhi to ka nyingo sedhi dakitigi nyingi no mondi promote go upcoming artist kaka Asam Jachiga ineno ka post yani bwana una enemies mag development ibire status na if follow anyake pages maga and then instead of appreciating in kanyo you are rejecting oko kacha penye manene ya baba nyathino it karango Asam Jachiga nasikwiri maber niya ana kaido I don't work na to ngere kenango an ngato ko approach ato wacho ni en gi talent Otamo abiro koni kata kama kaka ni ywe record wa gi papati podo ingi nyaka kawuono podo kenya pongo kuma papati pongo winjo Elvis ingi gi duol Elvis patadoro ingi gi duol winja ineno no mari wedi matek no gini ipani ya for example okna pakora kindan gi papati gi ngane ne gi Asam Jachiga gibi wuot kondele ka gineno ng'among'egi tamigi alofu promote jok moko maonge bwana tapenji no lingine Otamo for example we are nyisi ngeni ngato kaka Freddy yakadongo yani ng'ama ka wuotho kondele to ji te fone Freddy Odongo but Freddy is a star in the same but Odongo be the same ineno kata Freddy no kata mane lesa de ka wuotho kumoro elito koro an mage jok madijgo amiso ko wuotho kumoro amiso we monda koni
ineno jok mikwano go Miso, Freddy, Elisha, Inda, they never reached there by themselves. They were promoted. Negi yuda at least osiepe chele. Sawa negi bedo promoted inga. Asawa negi bedo promoted gi jomage. Anda logo na aonge industry. Kwene aje duonge industry ka. Omari, reality mo kidwa. Ok ni reality mo kadwa. Kona ne Omari. Ineno nyathi ma i promote Asam Jachiga. Otimi nade kata osetima industry. Ngama kore ka donje industry secha ko ywari Otamo bwana. No, apenyo no yo it karango yawa. Yene nyithindo modonjo gi bende Ruo Station bwana. Yene kiwacho na Asam Jachiga ta bende Jachiga ma ji ong'eyo. Okay. Karuli Jachiga ma ji ong'eyo. Okay, koro shiti maduong' en ni luonge ne Jachiga olok nyinge koso. Koso no lok ing'ini ya bwana. Ineno gik miwacho gi emo kelo no problem kata ka wan kodi kamiso. Ka ji ne wacho ni kiana miso golo thom kiana ngo. Manyisi ni giwuoyo kapok gicheko kata content. Isedhi e YouTube mar Asam Jachiga. Iwinjo thum no koro kiduogo wach gik motop mikona kaka. Sawa, whether karawa ringe YouTube acheki. Nye. Iwuoyo ko ne Otamo. No, wewa koni gimoro Otamo. Inena an ajawa ka ji okawana ng'ama rach. Iwinja. Kendo I don't care. I don't have time to explain myself. Kaya ajawa ka ne ine maji ukawi kaka ng'ama osiepa, but of late nyaka ni wach ni etikia ni ama itich ka ng'ani iluongo ni Odongo. Yani no land jok moko ma at least ni ng'ani to hit ki. Yene problem ni Omari. Problem mar upcoming artist gi ko ranyisi we be frank mondo anyisi. Iwinjo. To chieng' moro lak jathum moro bro orore piny okawuondi. Nango. Shida iwan gigo bei mamalo to ok gi deliver. Ng'ato ga 70,000. Iwinjo. Ng'ato ga 70,000. To golo siling 5,000 gate. Rwakruok to girwakore ndi. 2 ok gin ga patient. 3 gi charge. Iwinjo. Chieng' moro ne go lak jathum moro. Iwinjo. Ngene gi charge koso gi chai. Ok anyal jogo charge. Ok anyal promote jomi mielo gi ndawa ariyo. Nitie jomoko moko nego beni ng'ado ni kata gate. Kiana Asam Jachiga, kiana ng'a gini go. Mago jok ma oketa keta nitie jomoko ma kata keto mana ni donjo gi ndawa ariyo. Ji pod ok bi. Ineno kiwacho papati en gima winjore nikech maybe oseduokore gi ji achiel ariyo adek e fil ka inyalo wachi. Elvis takia kumunuchwanyru go an pok aneno ka Elvis oyware gi ng'ato. Koro kumochae ji matakia. But osebede fail ok danga wachi maybe no se yoru kode. But nyathi makore ka donjo ni my question is Asam otiminade Asam Jachiga otiminade okikona ni Omari Asam Jachiga otima gima chalo kama. Koro an kaka ng'amono approach mondo o promote anyalo dhi kone ni bwana gini to kata donje fail we no rach ne ng'ata achiel ariyo de bla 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 gima chalo kamano konyalo Asam European. Okay. Mano to tenore na regi music. No, asene to Piero godong yudre music. Koso Piero kudre music industry. Pogo nyo music chodo. Okay, koro ka jo music chodo era sambe chodo ka ja music. In problem ni kanye. Mwenye doko chodi ka diwacho ni ati ma ok ja music ile kochi. Koro kisi wachi ni jo music chodo. Ero embe koro ka jo moko. Omari pinyi kise hit we kura nyisi. Pinyi kise hit odong rumbi. Ng'ama layo bende nyaka kuodhi. No, ok ni magitango anyisi pinyi kise hit odong rumbi. Ng'ama layo bende nyaka kuodhi koso nyoli odong toni. Otamo temne ya. Kimer wawuoki tafadhali. No, pole no Omari. Omari. Mari anaero jok moko made liver. Iwinjo. Jok moko made liver. Kano kanya promote ya tumira nyogi ndawa. No, nyencha poko gocho yawa. En mana kaka dangi nepot ya ng'atu wacho ni bwana Omari.
konya kama nagolo thumba moro promote temuru baba gim nitie trend ini promote jok ma trend ok promote jok ma hit wan promote jok ma hit ise promote ng'aw Otamo in ma ji oneno wache niya anero na promote anera promote no chaya ichako gi Papati kanye amana chako promote ineno ka Papati dhi golo thum mokwongo ka Jeff Unyatanga Utawala studio pod ni nyaka Facebook mara kwadhi kode live iwinjo bana segolo ji mang'eny ineno ng'ato kaka Elvis Kadori Elvis Kadori ne en ja apiko tan magolo apiko koni baba you have talent kano golo chengono dag maber yamusani okiaya Uncle Edita Uncle Edo nindo nyaka oda Uncle mano kodhi rekod nyathi nyaka kinde noyudo ka Barikiwa ni Kisumu mana host e oda Mariat iwinjo uticho jasubo the same iwinjo koro mago jo misegolo koro wanyakwano ni segolo ticho jasubo no apiti jango makoro dak nyaka dalawa wuono dalawa madalawa gin gi stio ya nam ikwano nyaka jok moingi bwana jok madongo jok apiti jango bwana ng'ama duong' ni ma oke onge abe nyinga duong' bwana Otamo ase promote channel mara okakwai data wall maker aingi gi followers iwinjo sawa ka ready wuth kondele kwa neno jo momoso gi gasam nino to aminwa lofu Otamo in poko wuotho kodi kwa ka Jeff yule ki ilwi ni injini gi jok moko mak focus gango gi jok moko mak focus the same tunani ushoga wetu bana nyon piny moswa Otamo ng'ad simbi kona samno nyon piny mos jomo to nil asa ma promote ge thuon iwinjo wan mono ang'e kaka wuoyo kod LTN Luo Trending Nation